E paw tuke ni tuke mag adhula e lig maduong' e pacho ka chakore ayanga odiochieng' makiny ka joloch nyadi 20 Gor Mahia nikod lek mar dhi nyime gi duoko makare. James Opondo nolimo Kogalo e alap ma Kasarani mana ndalo achiel kapok giyawo tukegi mag lig gi klab mar Sofapaka. Klab mar Gor Mahia biro chako ayanga tukgi e lig maduong' gi klab mar Sofapaka tugo no mibiro bagi odiochieng' makiny e alap ma Kasarani kochakore saa 9 e wang'e. Kogalo magin joloch season mokalo osebedo katimo ikruok margi e alap ma Kasarani ka kocha mar klab no Jonathan McKinstry lero ni giikore makare. But we know we've got to do more this year because we know Police are coming strong, we know Tusker are re-energizing, so we've got to go. And almost, 78 points is the record in the modern age in the last 15 years. I think this season to win the league, it's going to take close to that. It's going to take maybe 75, 76 points, if not a record-breaking 78, 79 to win the league. Gor Mahia nowito jotugo mathoth e dirisa mar nyiewo jotugo. Kata kamano, gisebedo kod thuolo mar nyiepo ka geno nitiere ni jotugo manyien biro kawo ting' mar chwalo Kogalo e kawo lig mar 21. Who can go in and compete and be first-team regulars. And then there was another band of players, a couple of young guys who maybe will see less minutes but are people for the future in terms of, they give the squad a little bit of depth, injury cover. Kano gi Ramogi TV seche mag timo orako. Kapten mar Gor Mahia Philemon Otieno nokwayo johera mag Kogalo mondo ochop kar romgi tuke mag lig kama biro miyo gi mijing'o e piem gi klepe kaka Police, kaka Mega Homeboys, FC Leopards e kind mamoko. Jowa bende nyicho ng'iyo gi loch gi iga ka iga ni wakaw lig to king'iyo maber ni igni ariyo mokalo wasebet kok wakaw lig. Koro aparo ni sani kaka nyicho wakaw lig, I'm very sure ni gibro duoge pap. To an bende kaka captain adwa kwayo oganda luo gi fans te mag Gor Mahia giduoge pap mondo gimiwa mijing'o mondo miwa kaw lig ni kendo. E tuke mamoko mibiro bagi odiochieng' makiny, klab mar Tusker FC biro rakore gi Bandari FC ka Kariobangi Sharks biro pimo teko gi Police FC. Nzoia Sugar biro tieko gi jolweny ma Ulinzi. Tuke ang'wen biro bagi odiochieng' ma Jumapil. Bang' wito thuolo mar tuke mag CAF Champions League, joloch season mokalo Gor Mahia timo ikruok margi mogik ne tukgi mokwongo magibiro tugo gi klab mar Sofapaka odiochieng' makiny. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.